mar chien machal kod mae kuwuok e kaunti ma Migori. Kuwuok e kaunti ma Migori ko adwa teri achiel kachiel nyaka e kaunti no ma Homa Bay kama bende nyawadwa Ali Abich koro dhimi mathoth kawuok e kaunti no. Erokamano ahinya Jojo ma ka iwuok e kaunti ma Migori. Wabiro achiel kachiel bus park ma Homa Bay kaendi e kaunti ma Homa Bay kama wadwa dhi kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV kinye ma kawuono kwang'iyo medruok mag masiche mag apaya e thoth gwenge ma pacho kaendi gi kaendi abago twak kod moko kuom derepe kaachiel kod jogo eko mantiere sekta mar matatu e apeni mopogore opogore mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadago mbaka ni to ere gigo eko mosemedo masiche mag apaya e thoth gwenge ma pacho kaendi to gin riekni mage kata ere okenge minyalo go e neno ni masiche mag apaya ma osene ka medore mokalo e pacho kaendi odok piny mondo ngima jowuoth kaachiel kod jogo eko matiyo kod apaya obed makare e pacho kaendi kinde ma gin e yore mag wuoth kaachiel kod jogo eko ma bende timo ohendegi mopogore opogore e geng apaya ma bende okiewo kuonde ma geche osebedo kaluwo. Achiel kachiel an ka kod achiel kuom derepe ma tiye rules mopogore Homa Bay kaendi ibiro chawo gi nyingi ting'iswa ne kaka achiel kuom derepe Homa Bay kaendi gin ang'o gini moparo ni osemedo masiche mag apaya e thoth gwenge ma pacho kaendi to en ang'o minyalo tim mar konyo duoko piny masiche ma kamagi machiegni. Hello, an mawuoyo an Jared Okumu Kamwai. An achiel kuom derepe man Homa Bay. Atiye route mar Mbeta Homa Bay route. Wan kaka jo Homa Bay ka wang'iyo gini matut, waneno ni keche mang'eny. Keche moseketo wabedo gi liet mamalo, omiyo kata return wegi geche momiwa geche dwaro mondo wago return. To kaluwore kaka keche ncha chamowa, biro chuni driver mondo iriemb matek nikech kawuono miyude. Omiyo mae ma cause the main mar accident bedo cost gi wegi geche madwaro return. Mar ariyo waneno ne tich mar NTSA eto en ang'o nikech waneno kaka luwore kaka ketno body mar NTSA ni ok wane ka gino reduce accident kech ka NTSA ni mbele kacha gi yuare gi depe kabisa kendo yudo ka depe ringo helter skelterly koni gi koni kaluwore gi mano aneno ne kata jo body mar NTSA be nyaka gibed trend mondo ging'e ni tere kaka ginyalo handle jogo matiyo gi geche mag transport keche jagari man transport oting'o ji kata kinene ok owinjore bed ni kama ineneno to in ilokri mana dui mar lawe ma samoro gin magi cause the main accident mag geche moko kaluwore gi mano. Mar adek aneno ni kaka kech ng'eny jo sirikal oyie mondo kawnwa precautions mondo ng'i kaka nyalo konyowa keche momiyo watimo ma jothurwa an awuon kanene main accident mar ndara sani timore ne keche mang'eny. Sirikal oneno ka nyalo reduce ngima masani mondo dog chien mondo wan bende teche momiwa gari mondo miwa kwe mondo wadiembi king'e ni ya kumidhieno accident nitie to kik odwar accident return mamalo mabiro miyo chuno driver mondo riemb matek. Mar adek age be nyaka wang'i age limit nikech wang'iyo nyithindo mago geche pinygi gi nyithindo ma under 18 to 30 years wang'iyo ni age be nyaka ng'i mondo mi nyathi obed trained kabisa mondo mi en owuon no obed kong'e ni gimoriembo no oriembo gari mar public service vehicle oriti ngima ji oriti ngimane mondo mi wan mobegi mondo accident odog piny mondo ngima obed maber. Eru kamano. Kapok awe adhi kuom ng'ama chielo ere pimane ere gimomiyo wacho ere kaka itudo wach kech god accident miwacho ni ng'eny biro ng'eny kiwacho ni thoth yudore poneno ka wege geche moriembo ketu gi liete ma samoro miyo accident bedo mang'eny ere kaka ma biro. Yes, Mr. Beach. Kaluwore gi ma ing'eyo ni kidenyo to miyi gari mondo idhi meny to driver wuon gari be samoro dwaro siling 5,000 nyaka riemb matek mondo ayud return mamalo mondo ang' amiye an bende ayudi. Ma mamiyo aneno ne gini mamedo ke accident bedo mamalo kech kane wuon gari mito kodi ni ane gari ami the man pesikel adiri kaka dwaro return kuny ma siling kata 5,000 to ibenyi denyo kabisa ne idhi rundi itim gik mamoko office bende wan go koni gi koni ya jo dala wanyako wariem matek mondo wa cover wayudie matin wuon gari be ang' ami ma mamiyo aneno ni ma kelo miyo kech miyo wa problem mamiyo wabedo kod accident. Erokamano ahinya. Sharon bende an ka kod achiel kuom derepe ibiro ng'iso ni to nyingi ng'ato itiye route mane to en ang'o mineno ka miyo masiche mag apaya medore e kor gwenge ma pacho kaendi. Erokamano an nyinga Didan Odero Bola ariembo route ma Migori Kisumu kendo kaka lore penjo penja gik ma kelo accident en haraka mar derepe wetewa omiyo akwayo derepe wetewa ni ka giyie to gibedo haraka ka gari moro ambele tim calculation maber sama idwa timo overtaking nikech en ma osebedo kokelo ga ajali ahinya nikech ng'ato okoko kwan maber seche ma geche gari moro ambele to moro bende odwa nokal dwaro tim calculation maber eka kokalo gari machielo to nyalo miyo okoko accident mondo kirom head on collision.
Kaka achiel kuom derepe mariembo geche ma ting'o jowuoth iwacho ni tiyo Migori Kisumu. Waneno ka Nissan ma ting'o jowuoth onego bed ni ting'o ji 14 to waneno ka thoth kaka derepe uting'o ji mang'eny makalo tong' mino kaka Nissan monego bed ni ting'o ji 14 gi nyaka ji 21 ma bende gino meno ma samoro miyo wuoth bedo matek mabedo kod kelo accident e yore ma itiyogo kaendi. Bende neno ka un kaka derepe un kod thuolo mar neno ni mana namba monego bed ni uting'o kende muting'o mok uting'o namba mokalo tong' manyalo miyo pek bede wuoth. Erokamano chandruok mantie momiyo wating'o ji mang'eny en niya ni garama mar barabara osebedo mamalo ahinya nikech ineno ka juok osedhi malo ma kaunti achiel inyal juogi kata mana ding'wen kendo ka donjo kaunti machielo ijuogi kata dibich kichako donjo kaunti machielo ijuogi kata gichopo kumidhiye to pesa juok kende osegik kata 1,000 gi wiye. Polis bende ok ti kodo maber, seche moko wanyalo bedo barabara kata gari ber to udamano mondo gikaw kumi pesa ma makelo garama mar miyo ka ng'ato oting'o ji mang'eny eko nyalo yudo gimambi chiemo onyadhigo ot kaachiel kod unu gari bedo pesa. Mar adek en ni fuel bende ni malo malich miwuoro ma ka itiyo okinya godhiambo to pesa ma fuel kene kawo ng'eny marach omiyo samoro chunowa ni wating'o kamano kadang' wa meet expenses to kogiting'o mang'eny to ng'e maler ni wuon dhi nono kato in bende idhi ot nono to moro imbin gi jomipidho. Gin yore mage ma onego bed ni jogo matiyo e sekta mar wuoth timo kaachiel kod sirikal konyo duoko piny masiche mag apaya masani koro mayo wede kod ji mathoth wede gi kalore kod masiche mag apaya ma osebedo ka neno apeni mopogore pachoka? Achiel en ni juogo no oket piny ma kaunti achiel kisejuogo to onego bed ni kama ichako ikale kendo kama ikale kendo koro juogi nikech kaunti achiel ok nyal juogi di beach e achiel mano ma trip achiel kende kendo kuduogo bende kamano. Polis bende digi ler kendo gitiga diera mondo mi ka gine barabara to kaka doge makosa to ok gigere go ni giran mo gimaki. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom jagono mantiere sekta mar buses stage ma Homa Bay ka ibochago gi nyingi tigiswa ni kaka jalno mero mosebedo sekta mar buses ma wuotho okenge maboyo ka wuok Homa Bay kaka dhi kuonde maboyo gin ang'o gini mineno ka kelo masiche mag apaya to ere kaka inyalo konygi e duoko gi chien? Yes, nyinga iluongo ni James Okoth Adingo, an Nairobi Mombasa, Homa Bay Bus Park. Gima aneno kamiyo accident timore mang'eny en ni chik mane sirikal oketo ok tiyo maler. Nade speed governor kawuono ng'eny geche onge kode. Kawuono ng'eny geche onge speed governor. Iyudo ka speed governor nitiere gari to switch nitiere monyalo switch ma gari ringa kaka ok owinjore okalo speed mowinjore oringo godo. Yes, mar ariyo en ni kaunti achiel kaka wan e kaunti ma Homa Bay kochak juogi Kindu tijuogi Homa Bay tidwa juogi Rodi tijuogi Ndhiwa. Magi gik makelo jo derepe bedo kod tama mar ting'o ji mang'eny nikech polis bende e sechego kaluwore kaka jowadwa osewuoyo. Koro sirikal mondo okonywa chik mane giketo mar speed governor mondo guro bed motegno kato ging'inwa wach mar juok bende ni kisejuogo Homa Bay Bus Park to winjo bed ni Rodi koro ikala kala kata Ndhiwa koro ikala kala ma ok ijuogi mondo tama obed maonge kech garama e uje udi ka emomiyo tama nitie ji nigi school fee kech ng'eny e piny ji rundo. Mane kaka nene iwacho wach mar speed governor to nitiere ng'ur moko mosebedo ni nitie geche ma iketo speed governor to we geche go eko kata derepe ma omi thuolo mar tiyo kod geche gi eki gologi ka migepe mane oketo gi ok ong'eyo. Okang'e ni ma tinyalo wacho ang'o nikech ma bende osemiyo geche ringo mokalo tong' kendo kelo accident e pacho kaendi. Mana kaka asewacho ni chikno owinjo bed ni otiyo motegno nikech gimamiyo dereva ang' ni gol speed governor kata wuon gari ang' nogol geche osebedo mang'eny to jowuoth osebedo manok kulingana kod garama to an dereba adwaro kondakta bende dwaro wuon gari bende dwaro gari bende dwaro nikech timore service. Koro biro chuno ni mondo ayud pesa mapog gigi te nyaka aket tienda bed matek gacha nyaka aket gari manyalo ringo matek maka jowuoth ne to koni an gari chama dhi speed adwaro kech jowuoth bende osebedo gi liet gin gidwaro gari mani garaka odwa ndiko kawo gari to dakika 5 osechopo kama entiere ka an gi speed governor geche kala ok adhi tiyo. Kapok awe mapenjo mogik anyalo penje ni wan kod migawo mochung' ne ng'iyo yore mag wuoth makare wang' apaya NTSA. Waseneno ka samoro gitimo crackdown kata gibede apaya mar neno ni derepe kaachiel kod geche mating'o jowuoth oluwo chikego eko madwarore to sama gibiro apaya kamaendi ok ang'e ni kaka un jogo eko matie sekta mar matatu kod sekta mar bas e Homa Bay kaendi gin ang'o ma onego bed ni NTSA timo ma opogore gi magisebedo ka gitimo chien mar ng'iyo ni to tijegi magitimo odhi makare mar duoko piny chandruoge ma samoro matatu nyalo bedo go mamiyo accident timore yo. Jo NTSA kaka sekta mar sirikal
en mana kaka asewacho ni speed governor owinjo bed ni ging'iyo ni to speed governor gari nitie godo kaeto owinjo ging'e ni to gari moting'o capacity midwaro kaeto owinjo ging'e ni to kaka gin part mar sirkal owinjo ging'e to sama adhi dwa ting'o capacity midwaro ni bende adhi gowo yo maber ba adhi yudo pesa makane gari kata mar wuon gari kata mwadhi chamo an kod conductor gi joga nikech samoro nyalo ridna to adhi ot nono kaka nawuok kaka dok mano kora chalo ng'ama otiyo nono koro owinjo ging'e koni gi koni ging'e sekta margi mar speed governor ging'e sekta marwa kaka drepe matiyo gi sekta mar matatu mondo gikonywa. Yes. Erokamano ahinya Sharon, mano ne wan achiel kachiel kod moko kuom derepe kachiel kod jogo eko manie sekta mar nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay kaendi kiwinjo kawuok kuom gigo eko magineno ni samoro miyo masiche mag apaya medo nya e kor gwenge ma pacho kaendi kod dwaro magin go kalore kod neno ni migepe mag piny owacho anya to NTSA ma ochung' ne wuoth makare wang' apaya gidwa ni mondo orida ahinya pedha ma gisebedo ka gitimo mar neno ni derepe maketho chike mag apaya okawnigi okang' kod bende neno ni derepe bende obedo kolony makare ma neno ni gikonyo e duoko piny masiche mathoth mosebedo kamayo familia mathoth wedegi e kor gwenge ma pacho kaendi. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich winje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bagonwa Twak e kaunti ma Migori e kaunti mano ma Homa Bay kaluwore gi thor wach ma bende ne wantiere godo. Nyakwarom ga jong video kanyo moko kuom derepe moko kuom